Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. To our children, if there is any misstep, we apologize. Katana admitted to dropping the MP at a hotel where he had refreshments and spent the night with two abductors. Naniambia mtu yoyote, Coast Guard, nani, polisi, mtu ya fisheries, musichukue tu watu kama wanatumia neti mbaya, muwashike, afadhali muniambie tuwatafutie neti mzuri. Marokinyi kamora mora mintiere machigni weche manyeno kiny makawuono nyinga Sharon Ongao. Kwachaka ni jatend piny William Ruto koro gikone ocholo lwete kendo kwayo rawere ng'uono kaluwore gi tungni manobedo higa mokalo kawacho ni mano en achiel kuom yore mag jiwo kwe e pacho kae. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, ma otimore kinde nyasi mar 22 mar Alam ne piny Kenya kama jotelo mopogore opogore ojiwe achiel mar oganda kod winjruok makare. Okinyi makawuono boma ma Nairobi, nyasi mar 22 mar Alam ne piny Kenya nobagi kendo noyuor kod josiasa kaachiel kod oganda manowuok pinje mopogore opogore ka higani thor wach ne en chung kod gerruok kendo. Wendo modhial Ricky Bolden notiyo gi thuolono mar yalo kaka oganda jo Kenya nyaka koro ger manyien kod keto e timo kenge manyalo bero winjruok margi moloyo te kind jotelo kod rawere mag Gen Z. Wirani rawere ok nyal kaw kata tigodo kaka nyithindo seche duto. The big question that I had even as I prepared to come this morning. What is it that we're going to rebuild? Even say that we're going to rebuild a relationship, it is saying, how do we rebuild trust? That's what your Gen Z is asking. And one of the most frustrating things that can happen to a Gen Zer is that you keep treating them like a child. Paro makamano no sir kod jalup jatend piny Kithure Kindiki mano wacho ni kata obedo ni nitie dwaro mar winjo rawere, gin bende nyaka giluor jogo manie telo. Chal makama nochuno jatend piny Kenya William Ruto mondo chwal lwedo mar ng'uono ne rawere. Ma kaluwore ahinya gi ng'anyo mar rawere mag Gen Z ewi paro mar chik omenda mar higa 2024 2025 manotimore dwe mar auchiel higa mokalo. Gino manomiyo rawere mamoko wito ngimagi kama moko nondhi molal godo kendo chal margi pok ong'ere nyaka sani. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, you know, we want to build the relationship that will make our country great. But perhaps as older people, we need to treat our children who are now adults a little more respectfully, listen to them, and where we go wrong, there's no harm in acknowledging that we've not treated them maybe the way they expected us. Kaluwore gi ywaruok makagi kacha mosebede kin jood bura ma piny Tanzania kod oganda jo Kenya, Ruto kwayo oganda jo Tanzania ng'uono. Motelo nema, jogo makedo ne ratich oganda moting'o Martha Karua, Boniface Mwangi kod ogai machon mar doho Willy Mutunga nolimo piny Tanzania kendo nodwok gi pachoka kama moko wachore ni nolal godo kendo nosand e lwet obila ma piny Tanzania. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. We must use a moment like this to arrest those situations because it doesn't look tidy when brothers and neighbors are talking at each other.
Ruto kata kamano omedo jiwo kwe kod achiel mar oganda wirani mano kaka piny Kenya nyalo sudo kod yudo dongruok. Kaka yorno majiwo winjruok makare pachoka, gikone jatend piny Kenya William Ruto ocholo lwedo mar ng'uono ne rawere. Gino migeno ni biro chiwo thuolo mar winjo ywak rawere kaka nok matich. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Bang' jatend piny Kenya William Ruto kwayo ng'uono ewi kaka sirkal osebedo karakore kod rawere mag Gen Z e pacho kae. Moko kuom Gen Z e mbui okwedo ng'uono Ruto, to moko bende orwako ng'uono neno. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana kaka kinde ka kinde piny Kenya baga lam makende mar piny kochopo tarik 28 dwe mar Abich higa ka higa. Alam mane onywando jotelo buora e kendo bang' jajipo makende Ricky Bolden mane onyoso oganda kod wes mane omulo chunje. Jatend piny William Ruto ne odok chien kendo goyo chunye peksen bang'e kwayo ng'uono rawere mag Gen Z kalure kod kaka sirkal osebedo karakore kodgi pachoka. To our children, if there is any misstep, we apologize. Ewi tudruok mar piny Kenya kod pinje mamoko, jatend piny William Ruto okwa ng'uono piny libamba mar Tanzania to kod libamba ma Uganda ma osebedo kod tudruok makech maket kod mano mar winj tula kod winy mamoko. To our neighbors, if there is any misstep that we have done. Kata odoko ni Ruto obolore kendo goyo bade piny kokwayo ng'uono. Moko kuom rowere mag Gen Z othal kod radar ni ng'uono no ok omulo chunygi. Ngang kendo dwaro nitiere mondo chak mana gi chiwo chudo ne familia mane joggi onegi e kinde ng'anyo mag Gen Z. Kuomba msamaha, tungependa kuona ni nini inafanyika tuweze kusikizwa kwa zaidi tu. Yaye jatend piny Daktari William Samoei Ruto wakwa igi muono ni mondo iwinjie jopiny. To kaka president okwa ng'uono wagombo niya gimoro amora ma gik mama notimo nikech biwuok owil ni wane ma joge Gen Z wet wanotho e ndara. Wiwa pok owil ni gik promises mano wachte pok otim, but wagombo ni obed ma ng'at machungi wachne. E mbui mar X kod mamoko, rowere kod oganda mane omedo chwalo pachgi e wi okang' ma jatend piny okawno. E kendo ote mag akwede onyiedhore lela. Achiel kuom otego en mar manyo ratiro ne familia man kod ywak. Kamoko bende, ywak ne jatend piny oparo modeko, kwayo ng'uono. To moko kuomgi bende wacho ne jo Kenya, ol kod ng'uono mikwayo kinde ka kinde to onge lokruok. Jotelo mag Jubilee kod People's Liberation Party e kind duond buche mamoko bende omakamen kod ng'uono mar jatend piny William Ruto. We insist that those who are still missing, those who are still nursing wounds, the apology is not enough. Actions speak louder. An apology, when you're giving an apology, you must have shown goodwill initially. He has not shown any sort of goodwill whatsoever. The reason we are saying it is a ploy, it's a fake apology that has no weight or meaning, it is because we listened to the parliament of Tanzania calling the government of Tanzania to do more torture. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kopogore gi manyakwaro mgajwanga tendo bila marokwach kich wacho ni jod bura majuja George Koimburi nyocho ndhiore owuon mokni nondhiye. Kalure kod ogwai mano mar obila Douglas Kanja. Jod bura George Koimburi nyocho timo tudruok kod jakom mar NGCDF Majuja Peter Kiratu mondo ndhiye kendo ma okonye chopo e puoth kahawa manyocho yude. Jafamo marwa Cynthia Onyango miolera. Emachalo tuk sinema molos kod jandiko Mang'ula kendo tuk kod jotugo molony. Tendo bila kod okwach kich olero mano magiwacho ni jaod bura Majuja George Koimburi nyocha ondhiore owuon kapok ojwang'ore tie puoth kahawa moro manyocha oyude. Ogai mar obila Douglas Kanja wacho ni jakom mar NGCDF Majuja Peter Kiratu nyocha ogocho ne jal moro manyinge Cyrus Kiheru Muhia mabende osiep Koimburi mondo konygi gi nyamburko mare ni gidhi konyore go e jiwo arita ne jatelo no. Nyamburko no ima obila yango ni nyocha oduogo tigo e ndhiyo Koimburi e nyim kanisa mar Full Gospel Mamugudha gino manyocha obuogo nyaka wuon nyamburko no kaluwore ni ne okia chenro no. They proceeded to the church to familiarize themselves the route before returning. Later, Kiratu called and instructed him to drive a Subaru Forester
with 2 men towards the church. Upon arrival, the 2 men exited quickly, and he heard screams as the MP was forced into the vehicle. Bange, joma nondhiyo jatelono, nyocha oriembo kochimo apaya makambogu kama jaod burano, nonyisogi mondo gichung' but mtoka moro mar Honda CRV, ma en mar jakom mar NGCDF Majuja, Kasairas, manyocha otigi nyamburko mare ndhiyo jatelono, to nyocha onyis ni kik ful gimoro amora. The MP instructed them to stop near awaiting Honda CRV, registration number KBP 096W. This vehicle belongs to Kerato. Cyrus was left with the 2 men who warned him not to disclose any information to the police. Obila bende yango ni jal moro manyinge Karanja Gatana manyocha otingo jaod burano e kinde ndicho mare, unyiso gini ne otero jaod burano e magawa moro manyocha gibudhoe. Kinyne Gatana ni ne odok ma okawo jaod burano kendo jwange puoth kahawa kapoko konye yiecho lepe kendo mieno chilo e lepe kaka yor temo wuondo wang'. Gatana admitted to dropping the MP at a hotel where he had refreshments and spent the night with 2 abductors on 25th May 2025 following the alleged abduction. He did not suffer any injuries whatsoever, and perhaps he could as well be staying at the Karen Hospital enjoying his 5-course meal. Jod bura mamalo korka korgi unyiero timno mar jaod bura Majuja George Koimburi kendo nyise ni oweko walo gi ngimane ikinde ma piny Kenya ni kod midhiero mag ndicho kod nek mag oganda ka jod bura masiro Rigathi Gachagua to dok ne George Koimburi. From the way my colleague was sleeping, I could knew this is a fake thing. From the appearance, from the way I saw the shirt and the way the stomach was looking up, I just knew this one, there's nothing. If indeed there were people who are involved in kidnapping our colleagues, they must be prosecuted. But if indeed there were people who are, who coined this up and it was not true, they too must be prosecuted. Emanenore katugo mar temo nyiedho ywech, okwach kich wacho ni jogo manoloso tugo ni onyiedho modhoth kendo gisingo mar kawo ndamo mar chik mager ne jogo duto ma iwacho ni nobedo kod tudruok gi ng'eyo e chenro ni. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e log tich mar okwach kich. Kopogore gi manatiere kaunti ma Bungoma, kama obila ma Bungoma ogeng'o ne jal moro ma jahigni 41 ma ikoni onego min-gi ma jahigni 70 e gweng' ma Sang'alu e kar chung od bura ma Kandui. Koyango wachno jatend obila ma Bungoma South Rogers Busire okoni jalno ma ichich ni kod dang'ni mar paro. Nyocha ne omak juma mokalo kane pok familia ne okwayo mondo gidhi githiedhe gi yedhe nyaluo. Eka bang'e nyocha lokore kendo go min-gi monego. Jatend obila no okwayo jopiny mondo oyaw chunygi e kinde ma gin kod dang'ni mar paro mondo konygi kapok tho wuok. From one of my police stations in Sangaro, this somebody was ni kama alikuwa na shida ya kiakili. Last week walipomshika yeye alienda akapomoa nyumba yake, polisi wakaenda wakamshika. So wakitaka kujua kuna shida gani hivi, is a danger to the community, we restrain him. The community requested arudi waende kumutibu kienyeji. Only for this man to turn yesterday akapiga mama yake. The man is 41 years, the mother is 70 years. Alimpiga once, mama kukimbizwa hospitali akakufia huko. Wananchi walimpiga lakini police responded swiftly, wakasave the suspect. Alitipiwa, is in our cells. We have started investigations to establish exactly if it is true ni mgonjwa ama ni maneno nyingine. Hiyo ingine I can't divulge more than that. But it is our wish that watu wajaribu ku-open up, watu wajaribu kukaripia sisi, watu waende mikutano maparasa ya machiefs na tuweze kushare. Kawa wuok Bungoma nyakoronga jwanga tere county mano ma Kisumo. County ma Kisumo ikore na lokruok maduong' e chenro mag gedo manyasani kaka yor bero ute e bomano. Jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga igeno ni odiochieng' ma kawuono ne yawa yanga ute manengo gi yot e tielo mokwongo e kar dak ma Makasembo. Manager mar boma ma Kisumo Habala Wanga oyango ni utego duto maromo 190 osetieki atamalo 62 magi. Okoni kar dakno bendi geno ni dhiting'o oganda maromo gana 15. What's the background?
Kiny ker moluor President ma Kenya William Ruto kod jakom Raila Odinga Prime Minister kiny biro ka gidwa miyo jomoso nyiewo ute e phase 1 mondo kiny omigi kifungu gidonje ute kod phase 2 kendo gidwa loso kunyo foundation mar phase 2 nitie 3 phases koro timur matek mondo nyiew ute nitie Anderson nitie Lumumba ondie Estate bebiro nitie Arena bebiro lokruok dibet maduong' kae koro wadhi neno kaka ji 20,000 madhi dak around ka nyaka walos Mohamed nigi siwa line walos nigi yore mabeyo kendo ka kiny giwuok ka to gidhi LV Marina be gidhi go emise mar gero affordable housing kiny koro jomodak Kisumu timatek ni iyudo ot samigedo e kae kech town dhi lokre ute machon motika idhi lok mondo ger mabeyo mondo ji odag kama ber. Kopogore gi mano, jatend migawo mochung' ne chenro mag lupo Hassan Joho okone migawo mar arita matie nam Lolwe kod bad migawo mano mochung' ne lupo mondo were gi tim mar sando jolupo matiyo kod gige lupo machik okopuodho. Joho jiwogi mondo gimany yore makare mag konyo jolupo go yudo kilua mabeyo manyalo reso sekta no. Jafamo marwa Alia Beach miyo waler mar wachno. Bad migawo mochung' ne chenro mag lupo kaachiel kod obila mag Kenya Coast Guard machiwo arita e nam Lolwe osebiro ka mako jolupo matiyo kod gige lupo maricho e nam Lolwe magichwe gi tiaye mach gige lupo go kaka yor konyo e bero sekta mar lupo. En tim ma jatend migawo mochung' ne chenro mag lupo Hassan Joho okwedo mokalo ka okoni nitie yore monego tigo e loso kod jolupo matiyo kod kilwa maricho e nam Lolwe kendo mane dwaro mar piny owacho ma okawo gige lupo go ne wang'o kaka osebiro ka dhi nyime nikech jolupo makamago bendo keto mana geno margi e nam Lolwe. My understanding is that as government we are here to help our people. Sindio? We cannot sit by when someone gets oppressed. Unajua mtu akitoka nyumbani asubuhi na aende kwa ufuo wa bahari, jua ikiwa namna hii inakupiga na unagangana na kutafuta maisha. You must understand kwamba hiyo sio luxury. Hiyo ni mtu kujitafutia maisha, kusomesha watoto wake, kupatia familia yake chakula. Joho mane olosi dhawath machiche kachudi bura ma Homa Bay town e kinde mane otwak kod jolupo motelo ne romo matwak weche mamulo nam ikruok ne nyasi man Madaraka Day ma higani ne okoni obila mag Kenya Coast Guard gi bad migawo mar lupo mondo kar mako jolupo matiyo kod gige lupo maricho to gichiwo lipot ne migawo no mondo sirikal omany kaka nyalo konyogi. Na niambie mtu yoyote, Coast Guard, nani, polisi, mtu ya fisheries, musichukue tu watu kama anatumia neti mbaya muwashike afadhali muniambie tuwatafutie neti mzuri. Nitatafuta gavana, nimwambie gavana iko mpango hii, tushirikiane na serikali ya kaunti, watu wetu wasonge mbele. Jatend migawo no mane oten gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod jotelo mamoko ne okoni migawo no bende oketo tenge omenda maromo milion 300 bibiro tigo e nyiewo yedhi mar reso ngima e kaunti ni. Tumeweka 300 million ya kupakua rescue boat. Na tumepatia contract Kenya Shipyard. You understand the challenges that our people face. Kwa hivyo wakati neti inachukuliwa kwa mvuvi, labda anabaki bila chochote. Ile neti mbaya inachomwa. Lakini wewe umekumbuka ya kwamba badala tu ya kuchukua na kuchoma, umewaletea ile mzuri ambayo pia wanaweza kutumia badala ya ile ya kuchukua tu. Kwa hivyo hiyo pamoja na ile yote ingine ambayo umekuja nayo ambayo mimi siwezi zungumzia, tumeshukuru sana. Kaja od bura makarachuonyo adipo kuome ginyawadgi ma Homa Bay town Peter Kaluma ne okoni jolupo matiyo kod nam Lolwe onego mesiri motegno mar konyo bero ngimagi. Now these people are the ones who feed us with fish. And they also feed those beyond our area. I'm glad you have come for a purpose of promoting what they are living on and what they are trading in. Victoria, as you are aware, the largest portion of it is on this side. And we want to welcome you every time. I know you are here to commence the beginning of our Madaraka Day celebrations, which this time is themed around blue economy.
and we are grateful that you are here to start it off. Kinde maromo mamulo weche mag nam chakro ayanga e county ma Homa Bay motelo ne nyasi ma Madaraka Day Jumapil manyien. Jatend migawo mochune weche mag lupo dwani mondo migawo ma lupo kaachiel kod obila mag Kenya Coast Guard machiwo rita nam lolwe kik bed ka chando jolupo ka kono sirikal oyokore ma konyo jolupo matiyo kod nam lolwe. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwara mgajuange sigana mara Ali Beach County ma Homa Bay ni makile wegiko marweche manyeno kinyi makawuono sa enad au sekadho dakika pradek tok sa pagario marukinyi mabiro en nonro mar gazet mabendi ditai kod nyawadwa Joyce Oduor warar kendo hechono mar mbako romo chakre sadek nyaka sa beach maronyango nyinga Sharon Ngao.